Oyaore kendo nyako Ramogi juang kamoro amora maintiere machiegni e twak marwa mokwongo okinyi makawuono achiel kachiel kowuok e studio marwa mayudore boma ma Nairobi kae mataye chenro ni nyinga Joyce Oduor. Nyako Ramogi juang okinyi makawuono thuon wach mabende wadwa twake otudore kod ratiro kod ngima mar Bong'sa. Nyako Ramogi juang magien kaluore kod romo mabende nyocha gibedo gode pacho kae kendo nitiere weche mopogore opogore mabende ne giwacho mar mondo mi gidwaro ni gitudre kod sirikal mar neno ni gin bende ratiro kaachiel kod ngima margi inyalo rita e yo makare ahinya to e kinde mabende gintiere e yor tich. Bende ne wayudo thuolo odiochieng' manyoro mar keto posters magwa e mbui kacha kaponi ni neno poster makamago jomoko ne penjore ni Bong'sas gi to gin jomage gitimango mane momiyo kinyi makawuono abedo kod thuolo makende mar bedo kod wendo e studio kae. Wendo mabende antiere godo en Brian Ongore. Brian Ongore en jakoma mar wanyalo wacho gi dongere ni National Chairman of Security Stewards of Kenya. Kabende akani ene mochung' ne Bong'sas duto e pacho kae kata kamano anga miye thuolo mar mondo mi olernwa tie wach mar mondo mi wang'e ni gin ratiro mage mabende gidwaro ni oket e yo makare mar mondo mi e kinde magitimo tijgi to gitim e yo makare. Machiegni ahinya Brian e studio mar okinyi makawuono chiwo nade? Achiwo maber mtain. Amba chiwo makare ma mokwongo mari biro e studio wakae. Ma mokwongo mabiro Ramogi TV. Pok abiro ga before. Ine jakoma mano mar National Chairman of Security Stewards of Kenya kaachiel kod mano mar Aegis. Ang'eni nyako Ramogi juang nyalo bedo ka penjore ni akia ni mae riwruok mano mar Bong'sas molose pacho kae nyingno mar Bong'sas bende asewinjo maling'ling moro no wacho ni anyingno kwadwa waluongu nang'o? Gi dho ngere nying Bong'sas tiende ni joma chiwo rit e areas kaka clubs gi establishments kaka mago. En nying mantie te nying mantie dho ngere en nying ma correct mitiyogo lakini nikech weche mang'eny mosega bedo thoth ni chien kanyo watemo mondo walok nyingno, watemo mondo wakel nying manyien manyalo kelo kido manyien kuom jowa. An jatelo joma tiyo tijegi, nitie joma rito club, nitie joma rito ji personally, nitie joma rito events kuma nitie chenro kaka sherehe moko matimre. Thoth gi joarita kwe ma ok gin obila to ok giti sirkal, gin jowa matinde wadendre nying manyien security stewards. Kata Bong'sas be gin na kindwa lakini nyingno watemo ni wakel nying manyien, en lokruok manyien. At least nying manyalo kaka obila chon ne luongre ni police force to tinde giluongre ni police service. Obe watemo kelo nying manyien mondo kik obed nena go ahinya. Obed en service manyalo kelo kwe girito jopiny moloyo dhaw gi ji kata goruok gi ji kata gik blago. Mane momiyo koro dwaro ni ponono koro uneka kunyalo loko nying makamano kik bed ni thothne ka ji oneno ga joma Bong'sas amana kaka in makata kamani wacho ni ok nying makamano tu temo mar loke ponono kuseloke wabiro yudo nying manyien mubiro bido godo makoro wanyalo luongo godo. Kata kamano ji thothne koneno ga jogi mabende iwacho ni gin Bong'sas. Ang'eni thoth ji neno giga nena ni gin jogo matiyo kuonde math kata kuonde go mag miel magin kacha gichiwo arita kacha cha. Ng'ato kada bedo Bong'sa to en ang'o ma onyaka ng'i kapok obedo Bong'sa kacha nikech ang'eni thoth ji ng'iyo ga majo maponono akene wach ni gichiemo maber ba koro dende gi obedo mang'eny kose gitimo mana tisi mang'eny mar mondo mi wanyalo wacho ni funde gi koro gineno ka jogo mogangore matin. Gineno ka gipong' matin. Well, thoth ne chien ka ne rango joma nyalo nikech tij security steward en tij rito kwe to kaka rito kwe kuma kuonde ma ji madhe kong'o nyaki nitiyo ga chon nyaki bed gi teko moro matin minyalo ting'o ng'ato ok ni go ng'ato ka ng'ato kilo oketho budho inyalo ting'e maber mayom titere woko to ng'ise ni koro kiwango mise madhe kong'o ni koro romo koro bedi oko kanyo matin mondo yamo kwadhi matin. Emomiyo thothne joma tiyo tijwa ni newa promote kata newa encourage mondo gidhi mazoezi moro matin. Iluonge ni crowd management in short. To security mora nyaki bed ng'ama physically fit, nyaki bed ng'ama rito dende maber mondo tijwa nikech tijwa ni
inyalo yudo most doluo ng'en tek ahinya koro bo kiko matin gi dho ngere inyalo yudo threat ma chuni ni nyaka i-handle ng'ato mos to ng'ama i-handle seche moko en aggressive en gi teko mang'eny kata iyo wang' koro ikawe titere kumopogre mondo kik oketh budho kuom jomoko kata kik okel kethruok gi gik moko emomiyo ni yien encourage ka jomoting'o chuma matin kata jomogo mazoezi kata jomong'e ritro in terms of ong'e kata self defense kata lweny moro taekwondo kata boxing gik milago lakini mano to ok en the main requirement kata the only requirement wadwaro ng'ama nigi kwe ng'ama nigi rieko mar loso wach ng'ama nigi ability mar rango kuma weche bo kethare kapok gikethare ng'ama nigi ability mar wuoyo maber gi ji ng'ama nigi ability mar de-escalate mani kawacho idha ahinya to onya duoko temper mar ji piny gik moko emomiyo ng'ato bedo complete security steward ok en agoko kende agoko no wadwa ni wawuoyie sani piny tindo lony tinde ok goji tinde wuoyo gi ji ing'iso ng'ato mamera wadi inera kata ka joluo kawacho ni chairman wajakom gini koro isemadhe ahinya koro wasayi wuogoko matin kikiketh budho kae mane koro lokruok madwaro to koro kopogore kata ang'e ni iseleyo to ponono jomogo kowinjo e yo makare kopogore koda tiyo kuonde mag math kata magawa mabende ponono ji dhi kacha to miele matin Bong'sas gi tijgi to gin kuonde kaka mage to bende nitiere tiegruok moro mabende ponono ng'ato onego bed ni dhiye kose in ponono wati kata kod ranyisi kantiere kata nyathi ma ponono setimo kata klas 12 to nyalo dhi adhiya to ng'ado bura ni anta dwa bedo Bong'sa ma onge tiegruok moro amora modhiye tiegruok to nitie mopogre luwore gi klas gi tiji nitie joma rito kuonde kaka clubs marito joma madho kong'o kata joma biro starehe kanyo nitie joma rito ji personally kaka in Kenya wacho ni an sani pesa oromo adwa ng'amundu rita kata ineno ni ngima ni at risk nitie ji ariyo adek mosechachi kata nitie joma osebwogi bobuogo ngimani tikawo jowa miluongo security stewards to riti full time nitie jowa marito ka nitie chenro kaka event moro ka jothum kobiro gocho ka nitie event ma make sports make tugo inyalo kelo event moro man gi ji mang'eny koro iluongo gi kanyo nitie joma tiyo tendegi gin girango luongo ni mbui koseluongo ang'o CCTV luongo nade gi dholuo wang' dede girango wang' dede girango ji kodonjo e hotel kik gibed gik marach kik gidonj gi silaha gik milago koro watiyo kuonde mopogre to qualifications kata gima miyo itiyo opogre nitie joma tiyo high level kabisa emomiyo wach mana wacho nyocha media mane ng'ato loko marach okelo wach ahinya nikech an kiwinjo statement nawacho ni adwa ni jogwa mondo puonji safety mar bonde nok wawacho ni wademand ni Bong'sas omi bonde to ng'eni gino ng'ato noloke marach mokelo publicity marach ahinya kuom jowa to waparu kata kodok chien ni jowa gi be gin ji gin gi mondegi gin gi nyithindogi gin gi joka ochegi koro obe wadwaro service wa mondo bed service momi luor koro ng'ato mnodhi bowacho ni Bong'sas o demand ni kidwaro bonde mano en miriambo maduong' kabisa wan wawacho ni wadwaro ka sirikal nyalo konyowa mondo puonjowa nikech adier to gik moko timre kata piny masani ng'ato nyalo donjo gi bunde to chako chwado ng'ato nyalo bedo e club seche moko ma ok ng'ama chiko yie neno bet gi gulano to seche moko olwar kata piny kata seche moko gino olwar piny koro ka in arita kwe makanyo gini ka iyudo opportunity mar handle dong nyaka ibe opuonji ni gini titiyo kode nade otherwise kok ing'eyo tibe ibobedo ham ni jopiny to ine monego bed ni rito jogo kata kaka jachiwo arita to mana kaka isewacho maber bende timo makare ahinya mar mondo mi ler ni ok nu demand kata ok udwar no mi ubunde mak mana ni udwaro mar mondo mi opuonju yo makare kaka ponono ka ng'ato nitiere kod bunde to nyalo mae bunde makamano moko hinyo ng'ata bende usetemo mar mondo mi utudru kod migawo mochung' ne arita e pacho kae kalure ni gine maponono gichung' ne neno ni arita makare obede pacho kae mar mondo mi giti kamoro achiel kodu
gimi utiegruok makamano mar seche makoro irito ng'ato tinyalo kata ka ng'ama janjore moro biro kod magina te kata bunde tunyalo neno kaka umae ma ok ohinyo ng'ato. Buse temo chwalo badu ne migawo mar arita mar mondo mione kaka nyalo konyou e tiegruok makamano. Mipango nitie madhi mbele kaka ing'eyo ni sirkal nigi structures ge to watemo mondo wamany kata jotend obila, watemo mondo wamany joma ni kaka nowacho bende nokawo kendo buket marach ni wachuno mondo ketwa i waziri mar interior. En na kwayo mondo rwakwa kuondegi mondo wabed nikech wan ka gimoro timre kuonde ma ji wantie gi iluongo wan first responders kata joma kawo action mokwongo. Kech kintie kanya timetho to gimoro timre ni Bong'sa cha ma ji ochayo cha ema konyi mokwongo. Ka riti taponi podho piny kata ng'ato ataki an mokwongo ka polis pok obiro an e ng'ama mokwongo man kanyo. Iwinja? Koro ne wakwayo mondo wakonyre mondo wateg girwa ni society marwa ni mondo kwa bedo wachiwo arita kwe to ji ong'e gima timo. Second wagolo akian narrative wacho na nigi dholuo narrative paro marach man agoko kende mitiyo go itijwa ni tani tinde piny olony tinde watiyo wich saidi moloyo agoko. Intelligence en gima muhimu sana, rieko en gima muhimu sana itijwa ni nikech kisa security wan go sana en security ma rieko biro number 1. Koro wan gi chenro mathuth mar manyo jotendwa gi mondo gikonywa itijwa ni. To ikinde mabende koro utiyo un kaka jogo mabende ochung' ne chiwo ne ji arita mano kato bedo ni uonge e buo migawo mar arita e pacho kae to un jogo mabende wanyalo wacho ni un jogo mochiwore mar mondo mi ochiw ne joma chielo arita. Wang'e ne kuonde math kacha kokuchiwo arita makare to ponono kata kwe ok nyal bede iye kacha. Gin kaka achiedh nade kaka mage mukala inya to e yor tich kopogore kata e kuonde math e kinde mabende ponono kata wach ni jatelo moro obiro ni in kaka Brian ni an koro Brian adwa ni irita e yo makare ponono ka dhi kumoro to ine ma in kacha nikech ang'eyo ni okena mriambo ng'ato koneni kata in Brian kaka intiere in bende aneno ka dendi bende wanyalo wacho ni timo tizi maber ahinya. Ng'ato koneni to kirito mheshimiwa moro to obukungo luor mondo wacho ni jama mawuotho bath ng'achacha ok anyal chopo ne yo makare. Gin kata chied nade kaka mage mukale. Well, mokwongo gi kitwa kaka dhano en ni dhano hero temo ji. Gin tinga moro ositemo ko nyalo bet ni seche moko loya kata loye wani ok promote dhao lakini iloye yo machalo nade loyo ng'ato nyalo yore mopogore opogore kata rieko mar tijani kata lonye tijani kata adwa ni ariti ng'acha lakini neno ni Brian ni genga mondo kika chopi jatenda. Koro gimoro bo donjo ire mabro wang'o iye to ka iye osewang' paro mokwongo obiro ni ng'ani adwa na gora gi ng'ani kata na dhawo gi ng'ani mondo nyise na be antie. Koro thoth ji ka gineno seche moko dende wacho ni wadonjo industry ka at least wa encourage ji mondo go mazoezi. Ka gineno ka dende wagi at least wakut matin kata wacho ni wang'e ABCD to chuny ng'ato ma iye dwa ni ng'ano tem ng'ani onegi mang'ane dhi timo mondo ne ngi mang'ane dhi timo ne kata gi mang'ane nya timo kata odwa mondo prove ni ji jomoko na be kata tek abe and thuon to mago duto gin gik ma kony seche moko ng'ato tiya tije to rito mheshimiwa ne in seche moko iwang' kode ni ng'ani emo zoea kika chopni seche moko pesa moro matin midwa miya kata kika chopni jathum mondo go picha koro ikawe ka wasiguni to wan ok won wasigu jopiny wan obi wakonya tiji to tiya kaka jomoko tiyo kaka in tich obi wan gi joma ni tich marito kwe kuma gintie tich ni. Mano to nitie mar ariyo nitie chai mang'eny kaka nyoja kaka dhi social media gido musa boy ibo konya gi wanyalo to yore mag tudruok mag mbui yore mag tudruok mag mbui tiyo ka especially onagiwa ga chai maduong' te yanyo yany Bong'sa wacho ni Bong'sa joma tal nade joma kitgi rach joma mrem gi akio timre nade e piny ni te anyalo wacho onge dhano ma perfect mano da kiyudi idhi kata lweny idhi kata police idhi kata jopuonji idhi kata jo wanahabari kaka un nyaki bed nitie case ka case mantie incidents moro achiel mang'ane timo marach lakini koro marwa ni okawe to jopiny okawe ka wan wasigu ma jopiny to ok wan wasigu ma jopiny to gilo kela chai inyalo ka mintie tich
ngado sichimo kaka an for example anti jamo gima nasomo mokwongo nasomo wanahabari nasomo filamu e school miluongo ni KMC mane course na mokwongo natimo kata kapok adonjo tijni lakini koro nikech koro atemo dhi mazoezi matin ba kuot gima bobiro ni ng'ato mokwongo ni ng'ani ok osomo ng'ani tiga goko koro mano kini tich osechaka mana ya in bwana in onge in wide ni ti mana gikori to seche moko ng'ano be somo kata moloye seche moko ubiro kata no yanyi ni denyo seche moko den modonjo moloyi koro en okela chai mang'eny tijwa ni to wadwan walok mano anene wadwan jopinyo ne waka dhano mabetiyo mayudo mkate gi mapele man gi familia man gi jodala gi man gi monde gi man gi mine gi man gi nyithindo to tijwa ni ok en tij bedo wasiguji en tij konyo dongruok gi konyo kwe gi kelo kwe e kind oganda mago among the challenges mo wan go ato bende wacho ni e kinde ma bende nuloso kod jofwambo ka koro dwaro gigo monego bed ni kaka inyalo loka kaka ji neno we pacho kae mar mondo mi un bende ubeda koda wanyalo wacho ni demand for certain respect kowuok kuom jopiny bende wacho ni dwaro ni jokanyo magu mar mondo mi obed kod certain requirements kata gichop dwaro moko kapok gibedo e bwo riwruok maru masani wanyalo wacho ni en mano mar Security Stewards of Kenya gin dwaro kaka mage monego bed ni ng'ato chopo ponono ng'ato ne ni sani to wacho ni anto adwa mar mondo mi ariwra kod brand giri mar mondo mi an bende abed achiel kuom security stewards mantiere pacho kae gin dwaro kaka mage kata requirements kaka mage manyaka sani usendiko piny mar mondo mi ng'ata madwaro no riwre kodu onego chopi mokwongo erokamano kuom penjo ne gino semiyo thothwa oketh nyingi saidi kech yudo somo kaka tich wuok to joma biro tiyo tijni ok gin joma ohero tijni ok gin joma qualify mondo giti tijni ng'ato a Dallas jomoko kata janjore moro obiro ringise ni tich nitie ka rwak kot marateng' ibi tich to ng'ano ok opuonji kaka handle seche moko merimane ok opuonji kaka owuoyo gi ji en koro kobiro tich ng'ato chwanye to semna go ng'ato wuom osegolo beti osetong'o ng'ato osegolo akian palo osechuo cases mosewinjo mang'eny e pinyni chakre Kisumu nyaka Lodwar nyaka Nairobi ka thoth cases mantie man go mang'eny en joma obiro wachako tijwa ni ma ok qualify mondo gitim tijwa ni to gin ma giketho nyingwa to gin ma giseketho nyingwa kabisa koro mondo walok gini wadwa ni joma biro namba 1 we make sure ni in ja Kenya ng'ato nyawo ki piny ma oko oja kata wuok Somalia kata Uganda lakini kech koro chal kodwa en donja to sirkal kia en ng'a omiye tich koko ketho tich to oringe pinygi so mokwongo wadwa ni bed kitambulisho mar Kenya photocopy mari wadwaro passport adek picha migoyo e studio gi mago kete data wa wadwa ni bed gi karatas miluongo ni certificate miluongo ni good conduct ma obila mochiwo to good conduct ni obila tije en dhirango ka in gi ijakuo kata janjore kata en criminal mondo wa verify ni ng'ama dwa mi tich ni ok en janjore to ok en criminal mano ka obila osetimonwa ibiro good conduct irwa to neno wadwa ni bed gi kiere piny mondo ng'e ni jachul ushuru to gige duto gin requirements ma sirkal machiwoga mondo kibiro tich kwa mi tich to ensure ni ng'ane oja Kenya ok en jakuo ok en janjore ochulo ushuru wang'e kuma entie to requirements kaka moko kuno midakie gi qualification min go mar somo mondo at least wan gi data mari mondo ka gimoro timre in iwuon in accountable to wan accountable ko penya ni Joyce ni obi tijni to go ng'ato to Joyce ni wagole kanye wang'e kuma chakogo to Joyce ni ene obiro ka otungo kata ng'ato kata timo gimoko ogo report mi tijwa ni to emamiyo en ang'o momiyo nomiye tich wacho na wan nokelo no certificate of good conduct ma wan mano tijwa mondo wang'e ka en jakuo kata en ang'o mano tij sirkal koro nikech gini good conduct ni wan wang'e ni ng'ani wiye ler onya tiyo to ok en jakuo emomiyo ne warwake bo interviewe to nitie moko matin kalure koro tich ma specific ma koro ng'ato timo ma koro miyo ibedo achiel kuomwa to bende wacho ni nitiere kiwango mar somo ma bende ponono ndiko kacha mar mondo mi ng'ato kapok obedo achiel kuom to nego bed nochopo dwaro koso mano ok ng'i ahinya teka ni en ng'ama oseganyono kata klas mosomo ponono ng'eyo kata loso e yo makare kose nitiere specific muketo mwacho ni awanto jogo madwaro ni oriwre kod Security Stewards of Kenya to nego bed ni ponono gi somo magichopo kata mbalariany
kata gitimo kata degree moro kata masters moro kose kanyo where open. Security stewards kaka na wacho ni wan gi tije mopogore opogore. Wan gi ngama tiyo system ko club, wan gi ngama tiyo event, wan gi ngama marito ng'ato personally, wan gi system ngama biro sama watalii odonjo Kenya. Inyayudo ka ng'ato watalii moa Ujerumani system ko biro. Koro tich ka tich nigi requirements mage. Daka luong ngama rito system ko club to mtalii wuok Ujerumani ma wacho mana dhok Ujerumani kende. Tamie ng'ani mondo ng'ani oriti. Ok gibiloso makare. Ok gibiwinjre. Koro itij bilano adwaro ng'ama ong'eyo lo wacho dho Ujerumani. Seche moko anya kawi tadwani ti kaka ka studio ka seche moko irito dhoot kata irito joma donjo to idili gi jo mbui iluongo jo mbui jo media. Idwaro at least ing'e dho ngere matin, ing'e Kiswahili matin, ing'e dhok achiel kama tibed gi PR to kaka tingri obed mopogore ahinya. To nitie jomoko ma inya kawe tene club kata hotel moro mane igweng kacha kata town moro madala kaka Siaya wacha. Thoth customer ne gin customer ma dholuo. Koro en konya wuoyo kodgi dholuo no to nya rito kwe kanyo. Onge tiende mondo imiye no ke obed gi master's degree i ohala kata obed master obed gi ong'eyo dho Jerman. Nyalo konyo ndiyo lakini that tich motiyo at that point gigo gin unnecessary. So wan gi requirements mopogore but we encourage generally mondo jowa osom, mondo jowa omed rieko nikech rieko inya chiemo go e all departments. Kaso mondo gibed gi paro mar analyzing situation mar rito kwe, mar paro matut kapok gi react. So mano emanya wacho itijwane. Nyakore Ramogi jongo kinyi makawuono wendo mabende antiere godo en Brian Ongore. Brian Ongore en National Chairman of Security Stewards of Kenya. Kabende thuon wacha mabende watu wake okinyi makawuono otudore kod ratiro kod ngima mar Bong'sa. Penjo moramora ote moramora minyalo bedo godo kinyi makawuono ka wadhi mbele kotwak marwa inyalo oronwa kokalo e namba mar ote machuoka mainari 3 Facebook kacha ibiro yudo wa live yudo wa Ramogi TV, Twitter @Ramogi TV. Kan bendi nyalo tudri koda e Facebook page mara ma Joyce Oduor, Twitter handle @Joyce Oduor _ na soma ne ote moro kai Brian. Kangato wacho kai ni ma en Mr. Win kowuok Nairobi. Wacho ni penj na wendo ni to ka ng'ato dwaro donjo otimo nang'o? Kidwaro tudri kodwa to sani watimo registration. Ikilo gigo mwase wacho, ikilo kitambulisho mari, ikilo pichni adek with passport, ikilo good conduct, ikilo KRA pin mari. To wanga association mwa form. Tinya go na sim katinya yudo online katinya yudo account na mar Facebook. To kibiro waboro waki register yobro hoji ipenja chela de kareyo to waru waki system maro okwadicha hinya gi pesa gimode chiko nwadwa sanitize industry wadwa luoke mondo at least joma ne joma tiyo kodwa gin joma okibi kethon manyingi nikech wachiemi tijini ema pidhonwa ema wapidho go stimo komege wa monde wa nyithiwa koro wadwa ni tijini kose bedo maler to wanyalo yudo tije mathoth ema wadwa ni waluok joma tiyo kodwa gin gibedo joma gibegi gin maler. Koro nyamanya kata nyaro yudo ai Kenya Security Stewards Association Facebook to one go fees Likoni Road kacha opposite Likoni Road. Obiro to kilo gigo to register to penja chila ria dek nikech wan gi joma oloth joma professionals i penjo ji kata analyzing gig. Kose penji gi to rwaki family wa to bila chiel kuomwa. Kwa yudo tije gi to wanya luonge kata kwa yudo opportunity mar the training mopogore wanya the training mar first aid kaka for example training mar first aid okwajo ni kwa the training mar first aid to ng'ato dwa bedo daktari iwinja mono kura doki wach mane ng'ato loko no marach ni kuro wa demand no dwa bunde example ni ng'ato wanya dwaro jowa mondo puonj first aid nikech inya bet kumoro tidito ng'ato seche moko nigi tuo mikia to podho piny kata seche moko ng'ato faint ing'e seche moko koro agoko konyi sano koro skill mar konyo ngima ng'ani ema timo nade ema konyi to bedo no akwayo skills bilago okomino ni koro adwa mina bed daktari en na skills kata puonj manyalo konyo mondo warit jowa maber nikech hie wan warito ngima gi kwe ma dhano. Ato bende ng'ato nyalo bedo ni penjore bende ote podano ka joneno magwa uronwa mathoth ahinya ote makamago abro medo somo achiel kachiel ka wadhi mbele koda twak marwa okinyi makawuono. Nyaka sani ang'eyo ni nitiere jogo ma joma mine
mabende ang'eyo ni gin tiere achiel kuom. To ang'eyo ni jomoko ponono mana kaka isewacho ni ji osebedo ka ketho nyingu kaka Bong'sa. Ji osebedo ka neno mopogore kod gino ma uchiwo. Joma mine mabende nitiere kindu. Ere kaka uneno ni gin bende kata obedo ni gitimo tijni. En tich matek ahinya. Gin to gin dwaro kaka magi monego bed ni gichopo e kinde ma gibedo achiel kuomu. Dwaro to chala dwaro romre. Kumora mora mantie joma chuo nitie joma mine. To an seche moko sami biro in wendo kata kuma ji methe kata in wendo sherehe moro. An ok oyie na kechik mondo amul dendi karango ka in gi gima nyalo hinyo ng'ato. Emomiyo wan gi joma mine makonyowa e tijno. To kata gikonyowa e tijno, gik madwaro kuom gi chala. Nikech kata ng'ama mine sani iwacho ni gender equality, ji tinde rom. Kaka nyabeti iodi igo chuori ngum botho e kaka be dichuo nyago chiegi ngum botho. Tinde ji dhano duto rom, mine gi joma chuo girom giduto. Koro wan gi equal requirements, wan gi equal opportunities mar tich. Matiende ni gik madwaro mondo ji oti rom, to tije mabuwa chiwo kuom mine gi chuo be rom. To bende joma mine be kinde mabiro kacha bende dwaro ni gin bende gigo tizi ponono gin bende ng'ato koneno gi to dendgi bende chalo kamano mar chuo kose joma mine koro margi opogore. Tizi no ok en mar ni oneni ni chal kaka mar tizi en mar konyi. Mondo ibed gi teko. Mondo ibed gi teko. Seche moko nya konyo go ng'ato. Ok en mana go ng'ato asach. Inya kawo go ng'ato. Seche moko ka in koro sami mer. Koro dagi tingri to ng'ama miyo emoripo konyi. Ka onge teko mar tingi, ano konyi nade. Seche moko ibiro ti iyo wang' ahinya idwa goye. Ko onge teko mar maki mondo restraini mondo te mirima ni odok piny. Ng'ano biro konyo jomoko nade. Koro mazoezi ok en mar mondo ji oneni magala kata jomokuot. En mar konyo gin giwuon ngimani nikech bedo ng'ama fit konyo kata in ngimani. Mi dak maber, mi ebo nikech tijwani be watiyo seche moko seche nyado nwadi tiyo seche 8 kata seche 12. Mondo chung seche 12 kata seche 8 kuom ng'ama miyo. Nyaka ibed ni tegno. Nyaka ibed ni tiyo maber. Nyaka ibed ni teko mar chung. To at the same time sami chung itiyo. Nyaka ibed ni obongo ni oyawre ma gik moro amora matimre ka ineno gima ber. Emomiyo wadware kwani ji obed physically fit. Ji duto ok en joma tiyo tijwa ni kende. Lakini wan koro nikech waritou nyaka obed at least higher. Obed wadhi e okang' moro mamalo ahinya in terms of fitness. Mondo wabed able to deal gi pressures mang'eny. Kaso kibedo fit be konyi kik ibuoga ahinya. Nikech ing'en sama rembi ringo maber, nitie gik manyalo timre iye ka, ng'ato nyalo biro buogi tariti, ng'ato nyalo biro bang'ong na seche moko. Koro ka okago mazoezi remo mani denda ok flow maber, ibiro ka buok. To kase buok dong koro tija onge gima timo. Nikech ka an kase buok tariti, ngiso ni gima timo kanyo onge. Koro fitness is a requirement generally kuom jopiny kata kuom joma tiyo. Ng'ato bende penja ka ni riwruok maru ni mano mar Security Stewards of Kenya uselose kata usebedo kuom thuolo maromo nade. Tang'o momiyo sani ema koro uwuok oko mar mondo mi uchiw dwaro makamagi kak mar mondo mi udwaro no puonju kaka unyalo disarm ng'ano mantiere kod bunde. One, ok wadwani ing'eni jomoko dwa focus ni wadwaro wach in fact wach bunde ni en a very slight part. Ok en the major issue. Wadwani why executing why you training mathoth. To wasebedo nikech industry ka ji chako ng'e nying jo Bong'sa chakre chon ahinya. To riwruogu ni osebedo kuom thuolo maromo nade koso en gino ma nyocha uloso mana machiegni. Wasebedo kwa riwre en pok wabedo kwa wuok public forums bilagi. To gimomiyo wawuok sani koro en wawuok e period mar uchaguzi. Mwaseneno to incidences bedo mathoth. Kuma ji koro jomoko ma ok titiyo kata ok qualify mondo titiyo kata wakoche moko. Wasekethonwa nying to cases go osebedo mang'eny ahinya. Koro momiyo wacho na jogi kodhi mbele to jogi bo kethonwa tich. Koro wawuogi wanyis jogi ni wan wajoma ratiro, wajoma rito kwe, wajoma hero dhano, wajoma odak gi ji mondo koro tije wagi kik kethre. Nyakwara Ramogi pod antiere twak okinyi makawuono kod Brian Ongore kae ka bende pod watwaka kotudore kod ratiro kod ngima mag Bong'sa. Imedo chwalonwa ote mari penjo mora mora minyalo bedo godo abro somogi achiel kachiel ka wadhi mbele kod twak marwa okinyi makawuono. Yena mar mondo mi akaw yoyo matin gi sani tok yoyo marwa abro duogo wadhi mbele kod twak kikidhi mabor.
itim gima Silvia ni timo nyoro gi osiep ni Adhischa. Onega lem ne Silvia no mondo ruoth odonje chunye. Ing'eni jaodi miluor ka kabisa, kori benya kwa miluor. Ing'eyo okadwa ni gimoro timre ne baba umarach. Watelo koro ani rasingwa, ani ma itarach. Breathe in. An gimi nyalo konya go en mana mia fare matera Kisumo. No. I'll fire you, I fire you. One kare. One kare. Jatelo mano biro kae nyoro, odwari warus kodi. Hera motwere kidi Lwanda omuoche kindo osiepe ariyo. Jitengi. Neno no kende ok nyal romo. Wange gi nyaka. Miriambo thinyore lela kendo kelo mirima kod lit. Anang'eni do ng'at maber kaka. Bende anyuola kod osiepe nyalo donjo e kindo osiepe ariyo gi. Bedi. Eno kohera kata matin. Inyalo chopo kanya gi jal ma ihero kiling'ling. Ne Suresh ni oko, ibende biwadhi. Ng'at mabo kendo Pragia, ng'ano nigi hawi. Kikiwe ma ok ineno sigana mar hera motwere mar kumkum bagia. Ok anyal yudo yo manyalo wacho nigo ni aheri. Yud chenro mar kumkum bagia gi dholuo sani koro e View sasa. Chal nade? Chal ka gimi kaka ng'iyo sim gi pacha te? Kiki ahinya. En mana ni osebedo e story ahinya. Mana kaka rally manyochacha ne chal ka gima ne an kanyo kane otimo. Kendo kane iyawo chiro manyien ne chal ka gima ne an kanyo. Sama ne imiyo welo mapacho ka nengo mogonyore nam chumbi ne antie. In bende inyalo bedo e story kamora mora. Download mana Citizen Digital. Bed iyo ng'ala manyime gi weche manyien ka gi tuch kod gik mamoko ka gi timore kendo opogore pachoka kod pinje ma oko. Download Citizen Digital. Citizen Digital. Machiegni kendo nyako Ramogi Juang kendo ero kamana inyako medo kete e Ramogi TV okinyi makawuono penjo kachiel kod ote bendane no kuchwalo kacha kokale namba mar 36000 Facebook kacha bendane no kuchwalo paro mopogore kachiel kod ote mabende dugomba mar mondo mi Brian Ongore mabende en jakoma mar Security Stewards of Kenya nyalo duoko okinyi makawuono kwa nyalo mana somo moko kuom ote mabende uchwalonwa okinyi makawuono achiel kachiel kokale wang' jowi kanyo. Ote mokwongo mano mar Barkuku George mar Thimlich Oinga Migori County owacho kanyo ni adiera gima Brian wacho en adieri. Wan jo Kenya teka ni oseluongi ni security mano e kaka isebedo jowasigu gi oganda chakre police officers, Bong'sa security officers kata soldiers jokanjo. To gima odhiera en ni ka shida owuoka kata kar bodho to Bong'sa kata soldiers mane gichayo aka ema giluongo mokwongo. Mano paro maliwa nyakanyo mar Barkuku George. Nyakwar Fred wacho ni nyakwar Fred kowuok Kano Kobura ongisa kanyo ni kindly penj na wendo ni be Bong'sa te are registered under your umbrella. If not, why are they not registered yet? Most of them carry operations. Mano duok penjo mabende dagom mar mondo mi pe duok kanyo. Ka janeno machielo wacho kanyo ni penjo na mar 2 chalno se penjo mokwongo wacho ni other than tingo chuma, what other training do you give them? Ko penjo kanyo ni nikech moko kuomgi wacho kanyo ni are justified to be rogue to the society. Mago mana penjo mabende joneno magwa oronwa achiel kachiel kokale namba mar 36000 no kichako mana kod mano mokwongo mabende openj kanyo. Mano mopenj kanyo kod Fred ka bende openjo kanyo ni Bong'sa te mayudore pachoka bende gisendikore kodu kose gin mana Nairobi kapo nono mag Kisumu bende nitiere kod riwruok margi mag bombe mopogore bende nitiere kod riwruok maggi. Security stewards one security stewards mar Bong'sa na ijwa security stewards one nikech ngeni thothne okobedo gi chenro maber ahinya toke kanyo
ma register jowagi. Koro sani security stewards ma Kenya wa require ne giduto mondo at least sirkal ong'ewa to sirkal okawa ka joma konyogi ti rito kwe piny ka. To bende jopiny be ong'e ni one service ma konyogi. Wahero to wa require mondo jowa duto matiyo tijini, joma ni clubs, joma rito ji personally, joma rito kwe events, jogi duto wahero kata wasayogi mondo gibi gindikre kodwa mondo wabed kumoro achiel mondo wang'e jonjore kata criminals kata jomoko oripotitiwa ni kik bed ewa. I think mana aduoko penjo no mana ka security sani kokoro wawuok matek kabisa mondo wakwa jowagi mbele ka kata higa mabiro ni kata higa ni idiere kanyo biro bet matek ahinya mondo iti kokina chiel kodo kokiai kopo gikelo gige ni make teach wakiani ni good conduct wakiani ni kitambulisho mari wakiai kichulo ga ushuru biro bet matek ahinya to mane mondo wan waluoko go industry marwani mondo bed industry maber mondo bed industry ma jopiny oketo geno kuomgi. Ato bende ng'ato penjo kae ni ting'o chuma kende e training mabende udhie kopogore kod mano nikech ang'eyo ni mana kaka isewacho ni mar mondo mi ibed Bong'sa oko chuno bed ting'o chuma biro konyi mar mondo mi bed kod teko ing'e kaka ponono kadha wuok kumoro kaka inyalo handle. Tang'eyo ni wach loso gi ji bende jomoko kia bende nitiere training mutimo ne ji mar mondo mi ponono kata ng'ato wang'o yi machal nade to isetimo training moro ming'eyo kaka inyalo kwe chunyi mos mar mondo mi kik ihiny kata ng'ano kalon ni ponono adiri nyalo bedo ni iheo ng'ano gi teko. Wan ka security stewards wan gi curriculum ma waloso sani mabro bedo gi courses ma watimo mabro konyo jowagi. One, apart from bedo gi ability mar bedo physically fit, wadwaro mapuonji kaka iwuoyo gi ji. Ano mokwongo. Mar ariyo, wadwaro puonjo ji gitiyo gi mashinde matinde wuok kaka metal detectors, kaka walk through. Meneno ka seche moko e airport kikadho, tiyo mikadho to ywak ka en gi chuma moro. Wadwaro puonji gi bilago. Wapuonjo ji kaka iriembo ka seche moko iluwi kata ng'ato dwa negi inya riembo nade gi skill ma ok ihiny jopiny indara to ok ihinyri be ok ikel insecurity kuomi. Wapuonjo ji kaka analyze kaka diffuse stress kaka nitie ka wach mosedhi malo ahinya kaka inya duoke piny mondo neutralize. Wapuonjo ji kaka inya go proper search seche moko kuonde mantie gorofa gi kata mtokni mabiro events wagi imanye nadi tang'o mimanyo kuom mtokni gi. Koro wan gi courses maboga timo at least ding'wen e higa achiel mondo opuonji gik mopogore makonyowa e tijni. Wan gi courses kaka mar first aid ma be wakwayo kambi ka Red Cross kambi mar machiwo mondo konji mondo at least kibiri tich kanyo to ng'ato gimoro timore ne inyalo konye mondo ikony ngimane. Koro wan gi thoth skills ma puonjo ji ok en mana ting'o chuma kende. Brian thulo mano miyo okinyi makawuone maneno karumo but ok dago mar mondo mi watieka twak mar okinyi makawuono kapok waloso ahinya kotudore koda omenda kata pesa mabende ichulo isewacho ni kik waluongi ni Bong'sa security stewards mabende nitiere pacho kae omenda mabende osebed ka ichulo nikech wang'eyo ni mana kaka isewacho ni utiyo kuonde mopogore ng'ato nyalo luongi mar mondo mi chiwne arita kien inyalo bedo ni tiyo kuonde mopogore obed kata e apisi moro ni chiwo arita kacha e yo makare. Udwa ni ube chal mar tijuni bosebedo ka chulo e yo makare to ponono kapodi lokruok mane munyalo gombo mar mondo mi obedi mana kaka isewacho ni un mana dhano kaka jomoko untere kod familia mupidho untere kod nyithindo mutere school kod joma moko maponono tegemeani. Nikech tijwani ma security stewards osebedo ga chae higni moko matoke kanyo jowa osesandre ahinya jowa pok ochul maber ineno emomiyo thoth joma donjo gi jopiny okawo ni gin gi mirima mang'eny nikech ng'ani kubiro tiyo ni odenyo en owuon okia ka nyathine kata ka tuo okia nyathine ibo chiedh nade kapo ni nono gimoro timore ne okia no bodhi hospital mane onge welfare marite maber. Wadwa ni gigi koro mondo loki at least kiluongo ng'ato kaka asewacho ni wan gi tich mopogore wan gi joma rito wa ute wan gi joma rito wa events wan gi joma rito ji personally to jogi duto kalore gi miluongo ni risk assessment irango kit security midwaro gi risk mare. Wadwa ni at least ng'ato ochul monyalo afford ngima maber onyalo afford kar ot
onya chulo ot maber, onya bedo gi school fees, onya rwakre maler mondo kik wach ni security steward bedum kata ok giler, onyalo pidho chiege gi nyithindo. Generally mano koluongo ni minimum wage, at least area mora mora wabed ni onge odiochieng' achiel michule ng'ato gimoro kata 5,000 katin ahinya per day en minimum dich mora mora kata 3,000 kadhi wiye. Man, that is minimum mowuoye mapiny kabisa makata ka ng'ato bo oting'o ni simbo teri kata okowi kata stage kacha waruoye minimum at least pesa ma ng'ato nyadhi go yot boting'o giri bodong'ie matin monya kano e ngima ma mbele ka. Aneno ka thuolo marwa mano miyo kinyi makawuono ema oserumo Brian kalore ni aneno ka wendo wa machielo bendo osedonje studio ka okinyi makawuono wachni mogika ahinya nyako tudore kod ratiro kaachiel kod ngima mar security stewards ma bende nitiere pachoka. Anyalo sayo jopiny duto mondo rangwa ka dhano wan mana weteu wan nyimineu makonyou e rito kwe to konyo jotendwa mantie police mane sirkal mondo wakel kwe mondo Kenya wani odongrok. Achai mang'eny mwan go no Bong'sa witiyo go chon security stewards ni okuta thothwa wantie gi jomosomo no jo security stewards odenyo thothwa wantie jomodak kata maber lakini koro dhowa tek ka jopiny en achai moro mang'eny ma ok konywa. Koro waluorre uru wakonyre uru to ng'ato kino ka ng'ato tijini en no wadu moro kadhi be nyabiro tiji wadi to wadwa no lose mondo kiny kata higni mabiro ng'ato nyawuok e skul babi tijwani boyud tich bopidh go nyithinde bodak maber. Mano kene mokwayo to jopiny kik bed mager ahinya kodwa wan mana dhano kaka gin to be okwoga onge kama wuok e yot wacho ni kawuono adwa dhi kunyo jopiny nikech an ase train kata an gi rieko moro mar rito jopiny ma jopiny onge go koro adwa gerra waloke mondo jopiny okawa mondo giyiewa mondo wati kod jopiny. Adwa ni lera ne kende wachno mar bunde kalore ni joneno magwa mathoth mane wach mabende gigede. Na wacho to press monongo na wacho ni we are requiring and we are requesting the government gi other stakeholders mondo puonjwa gun safety. Ok wacho ni wadwaro bunde. Wadwaro puonjwa kapo nono gimoro nyalo timore. To bunde ni seche moko sama in kode kik ibed in threat ma jomoko ok wacho ni wadwa bunde. Koro jopiny kik wach ni jo private security stewards wacho ni gidwa bunde ok wadwa bunde be kata ka ber sirkal bo ripo bedi gi police kende wadwa mana ni wang'e kapo ni gimoro timore to itiyo kode nade ka police pok obiro botimore nade bokawe kata ka ng'ato biro kaka terrorist kata ng'ama oriene mondo ting' bunde oluwa seche moko kata piny kata en gi tuo moro kata oyudo ajali to in e first responder in ng'ama okwongo man kanyo ikawe nade to ikane nade mok ginegrigo mok ichwadrigo mok ikos ham ni jopiny mondo ka police obiro to kawe ka en ang'o ka en sawa. Koro ok wacho ni wadwa bunde gino dwa ni jopiny ogol dhoge kabisa gino be ketho no to miwa pressure mang'eny ahinya jowa iwacho ni security stewards wa bunde ok wadwa bunde dawe wadwa mana ng'eyo kaka wanyalo ritre dipo nono gimoro timre. Erokamano ahinya Brian Ongore kuom kawo thuolo mari mar mondo mi bi watwage wi wach makamae kendo watwage yo makare kotudore kod ratiro kod ngima mag security stewards e pacho kae. Nyakore moge jongde wagomba ahinya dhi mbele kod twak marwa okinyi makawuono mak mana naneno ka thuolo marwa mano miwa e morumo kalore ni chenro moro onego bed ni donjo tok maero kamano ahinya ote mabende ichwalo nwa kata kamano ok oyudo thuolo mar somo gi duto kata kamano pod wanyalo somo gi e chenro magwa mamoko mag odiochieng' makawuono. Wakaw yo madundo gi sani tok yo madundo en chuny banjo kod nyawadwa Cleophas Oluoch ka bende aneno ka jathum bende osedonjo e studio kae waselieko ni odiochieng' makawuono wantiere kod jangolo Awiko omiyo imedo mana kete e Ramogi TV.